lagi piny Nero mano mar Iran en lweny mane ochako chieng' tarik 28 dwe mar ariyo mano mar higani. Kawuono wantiere dwe mar ang'wen chieng' tarik 15. Iwacho ni nitiere external gi internal factors makelo medruok e nengo mar mauta. Nengo mamalo bende koro biro kaluwore bende gi nengo mioro godo mauta e pacho kae nikech wachore ni nomedre nyadiriyo. Kopogore gi mano bende Zaki lernegi nitie dana moro samoro madong'e ni to weche mosebed mana kiwacho mana ni Strait of Hormuz ni en gang'o. Nikech wacho ni Strait of Hormuz en otuchi moro mar mauta kama mauta kwana chamalo 20 mago mauta ma piny ngima kale lernegi kane. Koro Strait of Hormuz to en mana corridor kata otuchi moro e nam iwinjo kama mafuta mwabiro gotimre nade kale. For example, kiwuok ka kidhi dalawa ma en Siaya County, you have option ni bro dhi through Narok tidhi adhiya tiwuog Chabera tidonj Sondu to in Kisumu, or inyalo wuok ka tikalo Nakuru tikalo Molo kidhi kamano titimri nade tidhi corridor mago kama gino kale no ka risk nitie. Wawachi ni koro kodin ndara kata kamiluwo no ni risk moro nitie kata risk iluongo nango gi dholuo masira moro manyalo bet iwinjo to tiende ni inyalo lore kata ok nyalo lore kaluwore gi risks mantie. To niwinjo ka gini jatend piny ma USA kata America kucha nowacho ni ilore kendo wacho ni yawe manye giwacho ni yawe bang' kia ni ndaladi kendo sani nyaka sani wacho nano timre nade poko yawe. Koro Strait of Hormuz to en mana corridor magin high seas tineni nam kucha kama gimi timre nade kama mafuta mwatiyo kale kabiro irwa Kenya ka. Koro ka ok en operational tineni kandara ukti, for example ka tiyo gi Kenya kandara ukti mwandu mondo chop iri biro bedo matek nikech bei medre nango nikech jok manyalo kalo kanyo ka keli bendo timre nade tin kata onge. Koro jok man gi gima udwaro ma odwa dhi kalo through Strait of Hormuz no kabiro kae kaka koro en mafuta joma ni kode koro will do few things. For example ni neno ka speculation nicha nochakore. Speculation en mana kuodho wach mar chiko itni onyalo medre kata onyalo bedo kama. Kuotho manyobet en ni nyalo medre. Momiyo jok manye ni kode nyokano mafuta. Nyegi kano mafuta na nikech kata Strait of Hormuz girigo nyegi wacho to kapod olore to ne mafuta ok dhi biro Kenya ka. To ka ok obiro matin ma wan go ni koro wanyalo kane to wause e bei marach. Mano osebet katimore nyaka nyoro. Neno ka holding gima waluongo ni holding ni timre nango because of the speculation. To speculation ni timore nango kaluwore gi gigo matimore kaka koro Strait of Hormuz girino lor mar yawe mar olore. Koro tiende ni ji bedo gi kihondko ni gino nyalo medore kata ok nyal medore. To jo ohala ma uso mafuta koro kawo advantage. Ka gikawo advantage magi speculate magi hold tiende ni magi kano mafuta. Ang'ono matimore in dala kucho ok nyalo yudo mafuta. Kata jogo matiyo gi mafuta mondo gol o produce chiemo kata mondo los mwandu mitiyo go dala kanyo kata mwatiyo gi town kata kamora mora Kenya ka bende koro nyiewe bei marach nikech ka giuse to giuse bei marach nango there is speculation to yudruok be samoro ok otimre nade ok oyudre yo makare. Koro dawa madala kata maminwa madala ere kaka gini affect mano is important. Gini affect ni bech mafuta medore. Komedore to ng'at maloso mwandu matiyo gi mafuta bende bei mar loso mwandu omedore ne. Bei mar loso mwandu ni mwawuoye cost shifting mwawacho chien kachacha tinene ya gino igolo iri ng'at ma in ka cost ni ok en kata jalos mwandu. Ng'atno machulo bei medruok mar bei ok en jalos mwandu. At the end of the day kata giko ne en ng'at matiyo gi mwandu ma dhi timre nade ema dhi chule nikech en obro wacho ni gini naloso gi $10 to kwa vile bech mafuta medresa naloso gi $15. Koro kana uso ni go $20 achaka medo $5 more wiye mondo timre nade mondo cover cost na koro uso ni go $20. Mano winjore gino mara ni mano winjore kendo ni koro obende ko dhi nyiew mwandu ne duka to yudo ka bei medre nango jalos mwandu no nyiew mafuta bei marach. Koro bende cost mare odhi malo. Kanyilero yo makare taparo ni daktari